Tarik en 9 dwe mar 10 higa ma 2025. Intiere kama kare nyakwaromo gi saa achiel mar odhiambo mondo miyud weche manyien motimore pacho ka ma walundi chima kawuono kama gi weche ma omiyo pek. Wawuguru oko in large numbers. Wapeguru kwe mondo kwe ober kasipul ka indi once and for all. We remain to process and to show that we are neutral. I believe they are, but we must be seen that we are neutral. IEBC koro sepodho jochung' 11 ma Ugunja kod 10 ma Kasipul ne ikruok ne yiero mag kuonde od burago. From the Chief Magistrate Court at Nakuru, authorizing extensive search and exhumation operation within the park. We are, however, deeply concerned about the pace of implementation. Liamar Brian Odhiambo ywak ni temo digi chenro mar manyo ringre jagono e bungule ma Nakuru kata bang' doho golo chik. We are losing a lot of man hours in terms of time, teaching time from the learners, from everybody else. The parents have invested in hostels. Everybody is, the students are staying idle. It is not good. Diero mar ng'anyo ma jotije mbalariany pod oniano ka komiti mar somo medo sundo riwruok jotijego mondo were kod ng'anyo. Nyakwaromo gi hinena ka intiere kanye nyalo go koda mbaka laiwa duto mag tudruok gin moyaw 236 note machuok achiel YouTube, Facebook achiel kod X mar Ramogi TV. Wago kod mbaka nyinga Uchengi Emmanuel, jaloko marwa en Belinda Phillips. Bed kodwe chakruok nyaka giko. Ka wachako gi weche mag IEBC to kod puodho jochung' e gwenge mopogore opogore. Wachako gi Siaya maromo ji 11 koro puodhi gi duol mar IEBC mabiro laro kom od bura ma Ugunja yiero madundo mochan bagi dwe manyien ka koro jochungo ikore ma chako campaigns ayanga. Kane loso kinde mane ochowang'e chenro no, Commissioner mar IEBC Mary Karen Sarobit osingo ni duol no biro tayo chenro e yor adier kod ratiro. Steve Biko noluona kendo miyo waler. E laksario mar okinyi, duol mar IEBC nochako chenro mar goyo kogno kendo puodho jochung' 6 e kar chung' od bura ma Ugunja. Mae biro bang' duol no puodho jochung' 5 odiochieng' mokwongo. Bang' yudo puoth makamano, chungo nosingo mar nyayo kwe e kinde kampen mar neno ni onge reny neno. Sama gigo abera kodgi adoja kodgi kaka ginno en mana ni koro kik gihinya nikech an ng'ama mama to gin joma chuo. Koro kata ka wach gina akwaye wach kwe nikech koka guns kata kiaga ni mama gi kiaga ni ng'ama dichuo. Kwero kamano nikech waseno certificate to gimodhi timo Ugunja maduong' en achiel. Wang'eyo muharo mani Kenya ka en muharo mokelo kech to kelo dhier to kelo fuko maonge gimoro. Omiyo gima dhi timo maduong' ma Nyasaye osemiya rieko mar timo en wadhi chwako piny mondo piny oti ni jopiny mondo jopiny obed gi yuto. Really, I want to take the opportunity to preach peace. I want to appeal to those who have been clear, those who are cleared before me, that even because about our business campaigning for this seat, honorable seat, we really need to preach peace. E kinde no, jochungo nonyiso geno margi ni IEBC biro tayo yiero yor adieri kod ratiro. Girang jomochung' tetete tel program period November giyier ng'ama dwa dhi tiyo nigi. Ana promise gin kaka MJO. Geno mara matelo ma Ugunja kata Masaya makati. Nasechako 25 years ago. Wapa ne poko chopo kanyo. Nyasaye mi sama do. Kaka jalo bochung' e yiero ma Ugunja wacho ka otimo kako wacho to wan gi geno ni yiero dhi timore e yo makare. Wakwayo bana ni kaka wachaka ni kaka wadhi mbele maonge intimidation. Moko kuom jodito mag duond bura mar ODM nonyiso yie margi ni duond bura no biro duoko jochung' mag ye kar chung' od bura ma Ugunja, Kasipul kod Magarini. We as this is our seat of ODM. I know we are going to have other parties competing, but please keep peace. Siaya is a home of peace. In elections, we never fight each other.
competing for an electoral seat is not enmity. Here we have come back to reclaim what is ours. And we have 3 parliamentary seats which are scheduled for by-election. That is Ugunja, Kasipul, and Magarini. All those are our seats, and we are going to work extremely hard to retain those seats. Omachielo, Commissioner mar IBC, Mary Karen Sorobit, manochopo mar chuo wang'e chenro no singo ni duol no this time yiero yor adieri kod ratiro kojiwo jochungo mondo nyakwe. We're just an impartial referee. Kazi yetu ni make sure that we supervise election and people get the person they've elected and we declare the winner. So that is our mandate to ensure that there is smooth and electoral process. Moko kuom jochung manopodhi kawuono oting'o Lilian Akech mar Alliance for Real Change Party, Orodi Odhiambo mar Wiper, MJ Okumu mar Federal Party, Crispin Omondi mar KANU, Moses Omondi mar ODM e kind jochung mamoko ka ji adek to nowuok e piemno giwegi. Steve Biko, Ramogi TV, Siaya. Wadok e kaunti ma Homa Bay kotenore kod mano kar chung od bura ma Kasipul. Duol mar IEBC opodho jochung 10 madhi laro kom od bura ma Kasipul e yiero madundo mibago Kasipul dwe manyien kendo miyo thuolo jochungo mondo koro chak kampena ya. Kaka ripota marwa ma Homa Bay Ali Abichilero, duol no bendo golo siem ne obila kod apisas mage mabiro chung' e yiero ma Kasipul kod gwenge mamoko mibage yiero madundo mondo mi kik yiengre nyakonchiel. IBC kum dalario osebedo ka nono kendo puodho jochung' madhi laro kom od bura ma Kasipul e yiero madundo mibiro bagi tarik 27 mar dwe manyien. Odiochieng' ma kawuono jochung' mane odong' ne ochopo e apise mag IBC mane kosele mondo puodhgi ka jachung' mano kong puodhi okinyi ma kawuono en jachung' maduong' bura mar National Liberal Party Omondi Koyo mane okoni en kod ajenda madongo jo Kasipul poni obiro yiero e komno. Wakwayo duol mar IBC ni jogo mosechako nyiso wich moro mamienjo mag tulo mondo giyie gikaw pend chik kako winjore mondo gidil gi jogo maketo tulo e yiero mawadhiye. An kaka jachung' mar National Liberal Party Omondi Koyo an gi chenro mabeyo ma ong'ith madwani mondo adhi atimne jo Kasipul ka giseyiera. Mokwongo an agombo ni mondo aket okumba mar thieth ne jogo moti kata ma hikgi oseniang'. Bang'e to jachung' mar Kenya Moja Movement Isaac Abok ne ochopo gotese ne nyima IBC mondo mi opuodhe kendo bang' nono tesene to IBC ne opuodhe kendo miye thuolo machako kampen mare kane ojiwo jochung' wetene mondo go siasa mar uso ajenda margi ma ok mar kelo koko kata tule kinde ma gitimo kampen magi. Otemore yo mapiyo piyo watieko process marwa in less than 15 minutes. Chalo ka gima IBC ne giko makende kaluwore gi kaka neno process otimore kendo an gi geno makende ni mana kaka gitang'o nyalo e weche ma clearance piyo piyo gidhi timo yiero ni e yo mauyanga kendo ma e yo mapiyo. Robert Manibior bende ne ochopo e apise mag IBC kod johera mage kendo makolo yo tesene to apisa mar IBC ma Kasipul ne opuodhe ka koro dhi laro komno ma ok otiyo kod duond bura moro amora. Tarik 27 wawuoguru oko in large numbers wapeguru kwe mondo kwe obed Kasipul kaendi once and for all. Jalok jakom duol mochune bago yiere pacho kaendi IBC Fahim Arafat Abdalla mane odhi chuang'e kaka chenro no ne dhi nyime Kasipul ne okoni IBC oikore ne welo te madundo mibage pacho ka dwe manyien ne osiema apisas mag obila kaachiel kod mago mag IBC e kar chud bura ma Kasipul kaachiel kod gwenge mamoko midhi bage yiero madundo e pacho ka mondo kik tem yiengore konchiel ne gisiro jachung' moro amora kinde yiero no. My urge to Kenyans in the areas of by-elections and anywhere in Kenya is that let us remain peaceful as a country. Let us come out, campaign, and ensure that we maintain peace. Kenya is beautiful and we only have one country to live. I also urge the security which have been here. I appreciate the efforts, and I also want to say that we remain to process and to show that we are neutral. I believe they are, but we must be seen that we are neutral. They must be seen that they are neutral. Thuolo mandalario jochung' mopogore molap dhoge ndong' ne kom od bura ma Kasipul e yiero madundo mibago dwe manyien osebedo ka mol e apise mag IBC mane kosele kaendi mondo mi koro puodhogi. IBC wacho ne giikore ne yiero madundo mibage ka chud bura ma Kasipul kaendi tarik 27 mar dwe manyien. Ali Abich, Ramogi TV, Homa Bay.
Haya, pap koro yaw Kasipul, oyawe Ugunja, chorakore kama nyombulu. Kawadhi nyime, komiti mar somo e od bura ochiw chik ne riwruoge mag mbalariany manie ng'anyo kaachiel gi telo ma migawo mar somo mondo mi giler ka gichano bedo e lalruok gi piny owacho matieko ng'anyo madhi nyime. Kotenore kod jakom mar komitino Julius Meli mane twak e kinde limbe margi ka tiegruok mar Kenya Institute of Special Education, gikoni jopuonjre osewito thuolo mar somo nyaka nyocha ng'anyono chakre. Judith Omondi ni kod mathoth. Bang' ndalo 21 mar ng'anyo mag riwruoge mag jotije mbalariany UASU kod KUSU, komiti mar somo e od bura owuok oko mar chung' e diergi kod migawo mar somo ka gikoni chal ka gima jogi duto idho yien kendo onge ng'ama oyie lor piny ka joma hinyore to koro jopuonjre. Now, all universities are open the other day. The government have paid stipend money to students. They have paid capitation scholarship money. There's a lot of man hours lost on both the government and the unions. We are losing a lot of man hours in terms of time, teaching time, from the learners, from everybody else. The parents have invested in hostels. Everybody is, the students are staying idle. It is not good. Jakom mar komiti ni Julius Meli mane twaki e kinde limbe mare kar tiegruok ma Kenya Institute of Special Education okoni giseoro bok ne riwruogegi UASU, KUSU kaachiel kod migawo mar somo mondo mi gichopie nyimgi kalore gi ng'anyo ma osebedo kadhi nyime e pacho ka. Dwaro mag ng'anyo gi osebedo bandho omenda maromo bilion 7.9 kaachiel gi chako twak mar ogirimiti manyien mar tich ma winjo ti nyaka higa mar 2029. We are actually in engagement with the CS and the PS, and we have been asking them to really table before the committee the issues that are before them. We've asked the union still that they need to sit with the government and agree on the issues that they have raised so that our children cannot suffer. In fact, already we've sent out letters to the unions and to the government. We want to listen to both sides and see what is the issues that they have on the table. Limbe mar komiti ni e kar tiegruok mar Kenya Institute of Special Education ne en mar rango rem manitie kotenore kod kambi manyien ma igero mabiro loso masinde mabiro konyo jopuonjre man kod ng'ol ma opogore e pacho ka. Gedo mar kambi ni owinjo rum chak dwe mar 12 kendo masinde ma okuongo owinjo los chak Januar higa mar 2026 ka gisani to pod director mar kar tiegruok ni Dr. Norman Kiogora ywak ne gidwaro maromo milion 250 mar chako tich ayanga. Out of every population, between 3.5 and 5% of the population are disabled. So it is very important amongst you and amongst the public that we really invest in it. So the first component or kit will be out of that production line in January 2026. As a start, we can open up the regional centers, 10 of them for a start. If we can have them opened, at least we can think of Nairobi, we are thinking of Mombasa, Garissa, Machakos, Embu, Nyeri, Nairobi, Nakuru, Eldoret, Kakamega, and Kisumu. If we can be able to get, for a start, we make those centers active, the Europas to move forward. Judith Omondi, Ramogi TV. Jopuonj mag junior school koro wacho ni ok gibidhi nono penj mar KPSEA ka ok omigi thuolo mar chung' kar kendgi. Jopuonjgo mane riwore ng'anyo gi jowetegi mane riwruok mar KUPPET omedo mako chung' ni nyaka poggi gi skunde mag primary. Ng'anyo mane gibago boma Kisumu giywak ni nywando gi skunde primary osemayo gi yot mar tich kendo skundego okel dongruok margi. Jagoro maduong' mar KUPPET bade mag Kisumu Zabulon Awange wacho ni gimiyo piny owacho nyaka dwe mar 12 mondo ochop dwach jopuonjgo. Wadwaro autonomy by force. Makok gimiyo autonomy no. To kata penj ma nyithindo mar grade 9 dhi timo. Ok wadhi nono nikech wan ema otiegwa mondo wanon penjgo. Koro kok umiyo autonomy to ok wadhi nono penjgo. To wadhi make sure ni ka iga chakore next year to ok wadoge school. Wadwa ensure ni wa paralyze learning skundego te. Skunde mag JSS te. Wadwaro ni telo miluongo ni administration obed koa e moguls. Mogul ema obed principal to obed deputy principal. Gin gi uwezo, gin gi somo ginyalo telo kanyo. Wadwaro financial omwom
financial autonomy, pesa mar capitation mabiro cha onego benitiyo, ma JSS cha onego benitiyo wach mar moguls kata weche tuke be. Wadwaro ni staffing kaka jopuonji yiero madhi puonjo e sector ma mogul kata comprehensive onego bed ni gin graduates maonge tich kaka sani wan gi 20,000 intern teachers ma pok ondik PNP. Mano be en lweny mwadhi goyo bang'e. Then wadwaro ni career path wabed gi proper career path. Jatend piny Kenya William Ruto wacho ni kaka achiel kuom yo mar jiwo ohala e kind pinje mag Afrika nyaka yaw yore mag ohala kendo golo ohinga mageng'o ne johala donjo kod wuok e piny achiel ka gidhi moro. Ruto lose kindeno mar 24 mar Komesa ma ochopo giko mare odiochieng' ma kawuono. Efinya Kidi miwala. En romo ma okelo kanyakla jotend pinje mopogore opogore kachiel kod johala e bwo riwruok mar Komesa marango weche ohala e kind pinje Afrika ma ugwe gi milambo. E kinde romono, jatend piny Kenya William Ruto wacho ni pinje ma e bwo riwruok Komesa nyaka yie mar yawo tong' mekgi machiwo thuolo ne jo ohala timo ohala kowuok e piny achiel nyaka machielo. Opening our borders, we aim to facilitate the free movement of people, free movement of goods and services across the continent, a cornerstone of the Africa Continental Free Trade Area and Comesa's vision for shared prosperity. To remove the remaining barriers to trade, barriers to investment, and the free movement of our peoples. Our people, particularly the youth, who embody the future of our regions, are expectant and deserve a Comesa that offers them opportunities for innovation, entrepreneurship, and prosperity. Romo no mar Komesa mar 24 ma obage kar romo ma KICC bure Nairobi ochiwo thuolo ne Ruto tayo riwruogno kuom higa achiel. Kaluwore gi Ruto, nyaka gol ohinga mageng'o yore ohala e kind pinjego. Chal mabiro konyo bero tudruok e kind oganda. We must remember that the free movement of goods and services must be matched by the free movement of people and enhance physical connectivity across the region and the entire continent. Kenya has taken the progressive step by becoming visa-free for most Africans, reaffirming our enduring commitment to regional integration and unity. Ruto bende osingo ni kuom thuolo ma higa achiel mobiro telo ne Komesa obiro neno ni yore tieko midhiero ma jo ohala ma e bwo riwruogno kadhe oyudore. I want to commit to our business community that we have listened carefully to your issues and your concerns, and it will form the basis of what I intend to do in the next 1 year. We shall also ensure that the Comesa EAC SADC tripartite trade area agreement that has become operational will continue into the future with broader engagement. Jatend piny Zimbabwe Emerson Mnangagwa mabende jalup Ruto higani ema biro telo kaka jakom e romo mar 25 higa mabiro. Efinya Kidi, Ramogi TV, Nairobi. Odhi kaunti ma Nakuru, familia mar Brian Odhiambo jalupo mawuok Nakuru mane olal bang' kane omake gi apisas mag KWS dwe mar achiel higani. Koro ywak e wi keto e tim chik mane ogol gi doho mar manyo ringre ma iparo ni nyalo bedo ni ne wiki e kar kano kata rito leno mar bunge ma Nakuru. Lydia Okeyo miyo waler. Ako wapi? Ako wapi? Bura e wi lal mar jalupo Brian Odhiambo koro kawo yo machielo. Dweche 9 bang' lal ka familia mare koro seo bad migao marito le mag bunge KWS kuom mano ma giwacho ni rem kete tim chik mane ogol gi doho mar manyo ringre Brian e bungu ma Nakuru. Ma en bang' report wuok ka okwach kich ni nyalo bedo ni Brian ne onegi kendo ringre ne oiki e bungu no ma Nakuru e yor apanda. There are elements in this process that are keen to subvert justice. They are keen to frustrate the entire process. A particular concern is the fact that even when there are express orders, we have to be told that no, someone has to consult above when the orders, court orders are quite express. Okwach kich ne odhi e doho kendo chwalo kwayo kagidwaro mondo mi doho tima pedha mar manyo ringre Brian e bungu no ma Nakuru kendo gole bur
tim nonro mag nyenyo mag del mar DNA e alworano eka dhi ikringreno. Doho ma Nakuru kokalo kuom jal bura Cynthia Muhoro noyie mogolo chik mar manyo ringre Brian e bungu. Apisa mag okwach kich nyocha ope bunguno chieng' tich adek kendo oyango kanyo ma chich ni ne oikie ringre Brian. The wheels of justice, however slow they may move, they'd finally get us to a destination. Apisa auchiel ma KWS kata kamano nodagi ketho mar ndhiyo Brian e dwe mar abich higani ka doho geno winjo matut ka oya kuom janeno achiel ma igeno ni biro chopo e doho dwe manyien. A few fish like this are held with more regard, are more valuable to our security agencies than human beings. Brian Odhiambo lost his life because of a few fish like this. Brian Odhiambo ne olal tarik 18 dwe mar achiel higani. Lydia Okeyo, Ramogi TV. Toka lipot mar Lydia Okeyo manyo ringre Brian wadhi yo nyakora Ramogi kikidhi mabor pod wantiere kod mathoth moiko ni chenro mar ang'ich welo. Royal Mabati Factory Limited kelo ni fuongruok e nengo. Deca Roofing Tiles achiel kuom ceiling 500 kod steel trusses kuom ceiling 255 mita. Wakelo ni mwandu kamora mora ma intiere nono maonge chudo. Gochno sani namba 0722 638 kata ket order e www.royalmabati.com. New Downy Refill pouches, lasting longer than expensive perfumes. Cap, store, and no need to add water. Serve with a Downy Refill. Icha gweno to ichao gwang'. Matiende ni, kapok ing'ado bura ewi wach moro amora, kuong inon ng'ama rach. Inikelo parikai. I hate that guy. Ing'eyo maber ahinya neno ka dowinjo kiwayo marach kuom. Anaso chuni dinga neno ka hero nyakono tang'o miyo kido winja. Nuka sole ka. Ng'ama no sole? Abenda kia. Erokamano nyako Ramogi kuom medo kete Ramogi TV chenro mar ang'ich welo. Kawadhi nyime joked ne ratich oganda mag Kenya gi Uganda nobago ng'anyo mamuol nyaka mbetre ma Uganda ka gisundo mondo we thuolo jo Kenya ariyo mane ondhi kata lal godo joma mokalo e boma ma Kampala. Joked ne ratich oganda ne omako wuoth mamuol nyaka mbetre no mantiere Riverside bura Nairobi ka giramo ni nyaka we thuolo Bob Njagi gi Nicholas Oyo mane ondhi ndalo 9 mokadho. Ne gikwayo piny owacho ma Uganda magitudo gi tim mako kendo ndhi olal gi ji mondo were kod timbe makamago. This blatant act of repression is not only an assault on two courageous young Kenyans, but a direct attack on the principles of democracy, political freedom, and cross-border solidarity. Their abduction is a part of a wider pattern of silencing dissent, criminalizing progressive voices. Leo ni Bob, leo ni Oyo, leo ni Humphrey Polepole, kesho ni wewe. Tafadhalini, wana Afrika Mashariki, tafadhali, tujitokeze, tuongee. That we give them our indication that today will be coming, but they chose to go on merriment, whereas the family of Bob and Nicholas are just in tenterhook, not knowing the whereabouts of their children.
Nyakwara mogi binge endo chiema kawuono en odiochieng' mar bedo gi chiemo moromo motisi ni World Food Day. Wan gi lipot seche ma piny mangima ne hingo odiochieng' mar jiwo tie mar chiemo e piny mangima. Jolony e sekta mar pur ywago nok mar puothe mitime pur. Kakoro gijiwo jopur mondo mi otim chenro mar pur manywando mano moriwo kothe, pith mar jamni kod mamoko. Jojo mamiwa ler. Lipot nyiso ni wakeni nitie kod ting' maduong' e ni piny Kenya kod kata piny mangima koro bedo kod chiemo moromo nikech thothgi ema koro yude puothe ka ochaki chenrogo mag puro chiemo to bende iyudogi nyaka e chiro kuonde ma use chiemogo. What we are promoting among women, it's a farmer-managed natural regeneration, whereby they are able to grow trees together with crops. Many children lack school or don't go to school or don't grow up well because of food security. So it's a big project on empowering women, but also focusing on issues of food security for children. Kata beni wakaini mathoth bido kod chia, madhi nyime kod golo chiemo mathoth. Thothgi pod kale ageta mathoth, ma oting'o nok mar puothe, moko kuom oganda kitgi kod timbegi, kod moko, bende koro miyo thothgi ok nyal puro chiemo moromo. Tulikuwa tunanyanyaswa, tulikuwa hatuna usemi katika jamii. Bali tulipokuja watu wa Pillars Care wakaingia kwetu, walitufunza mengi sana kuhusu wamama kujitegemea na ile hali ya kuwa na pesa katika mifuko yetu. Chuo bendo bed included, gimbe mitembe luongogi mondo gimbe nyisgi ni mondo kik gibednwa gi chike moko matek manyalo bedo ni hinyowa mamiyo ok wayud gik ma wasepango ni wayudo e pur e yo mowinjore. Kalwe koti ma wakeni nitiere godo e wechego mag pur, riwruok mar Pillars Care kawo tende kod piny owacho, wego mamoko dhi nyime kod siro wakeni mondo koro gipur chiemo moromo e kaunti ma Migori. Rogers Oenga mtelo mar Pillars Care wach ne gitiego wakeni kaka ginyalo tiyo kod puothe matin ma gintiere godo mondo gigol chiemo moromo. We are training women on simple kitchen garden with an aim to ensure that women have access to foodstuffs and nutritious meal at home. Hatukukuwa na ile hali ambayo tunajua sisi wamama tunaweza kujitegemea. Bali walipokuja wakatufundisha, tukajua namna ya sisi wamama kujitegemea sisi wenyewe. Nika Pillars Care no biro no puonjo waketo corn garden ma waketo space mane wayudo mane wakodesa to corn garden no en ikete small space to golo alot mang'eny. Oengwa ne ka pogore kod puonjo wakeni e yo mag tiyo kod puothe matin ma gintiere godo e golo chiemo moromo, bende giwuoyo kod joma chuo mondo koro ochiw thuolo joma mine mondo koro ti kod puothego to ahinya mago mag familia bende kuom kinde mathoth osetam mine itege yono makare. Women face several challenges in the community. One of them is lack of land ownership for farming. And this is part of this training that we are giving them here today on how they can get access to land, matrimonial property sharing. For the case of the widows, we try to assist them on how they can get access to important documents of land ownership. Wakeni mathoth ywak ni biyo ni thoth lope po nitiere e lwet anyuola ka achiel kod wuon pargi orose miyo lek margi mar jopur mondo igol chiemo moromo nyaka sene krok nyachopo kare. Tuo ok miwa thuolo, samoro nyalo bedo gi mpango ni idwa tiyo gi puodho kata ikete alodi moro. Tudo ka dichuo no setelo gi rieko ni en odwa ni ket kate oduma. Then kusetiyo matek kode mi harvest oduma to koro loko kite. Usa oduma gi to pesa ni ofukune. Koro idwa ni itiyo mang'eny to mshahara to donjo kama chielo. Thoth kisane kawo kalo kuom grube, gideso puothe mopogore opogore, to bende gitiyo godo e pidho kothe mopogore opogore. George Juma, Ramogi TV, Migori. Weche mag ohala, kambi okumba mar CIC Insurance osidhagulu motisi ni CIC Global Balance Special Fund ma geto joket mwandu ma Kenya. Guluno mar dola irango kaka dhi konyo joket mwandu ma Kenya e ji ohandgi kod chenro ma ng'iewo gi keto mwandu.
We launched this fund at a time where there is rising demand for diversified offshore investments. The CMA reports that corrective investment schemes assets have crossed the over 500 billion mark, with a growing appetite for foreign currency and offshore funds. So what we're launching today is essentially what you're calling a multi-asset and multi-strategy fund. What does that mean? Multi-asset in that we will have investments in offshore stocks like S&P 500, like European stocks, emerging market stocks. We also have investments in emerging market bonds, alternative assets are all in there. And multi-strategy in the sense that we will attack the theme of the day, the investment theme of the day. Ya kwaramogi wadhi yweyo matin ka waduogo wantiere kod weche mag tuke kikidhi mabor. As an MC, I need to walk the talk. It's a walk I've walked many times. It's okay, everyone. Hakuna shida. Before, these tough stains would stay on my clothes, and all the scrubbing, it would fade my colors. But thanks to new Ariel liquid, it's all good. It lifts the toughest stains, keeping your clothes bright. Wash after wash after wash. Asante, new Ariel liquid. New Ariel liquid for washing machines. Brilliant stain removal in one wash. Chako chon loyo dhi kajuoga. Ma tiende ni bedo gi ikruok momondo, geng'o masiche kod midhiro mang'eny mabiro e ngima dhano. Tired of late rides and shady charges? Itisha Wigo. Now Wigo, you get more than just a ride. Unapata on-time pickups, gari safi na fresh every time. Ride V-Smart, ride V-Safe, now Wigo. Download the app now, ama SMS Wigo to 20425. Wigo, your trusted ride. Kenya Prisons odiochieng' kawuono ne obago nyasi masidho kendo dhialo jotije mage mosetimo makare e pewe mopogore opogore mag tuke pacho ka kod pinje maoko. Nyasi manobagi ka tiegruok mar Prison Staff Training College. Nyasi no yore kod jagoro mingire migawo mar tuke Elijah Mwangangi manopuoyo Prisons kuom siro kama duong' tuke pacho ka. Jagoro mingire bad migawo mar kuonde twech Laktar Salome Biako ne opuoyo gi kuom siro weche tuke makare e kidienje mopogore opogore. These achievements are not just trophies on a shelf. They are a living testament to the spirit of excellence that defines the Kenya Prison Service. Today, we proudly honor sportsmen and women who have donned national colors, coaches who have received world-class training, and referees accredited by leading global federations. I don't see why Kenya Prison Service cannot participate in Winter Olympics. That is an avenue that we have never even scratched. And yet there are very many things we can do. In the next 1 year or so, in the year 2027, we shall be hosting AFCON. And we are expected to have as many as possible training fields. We shall be liaising with the peers and the management of Kenya Prison Service
in liaison with our minister, the president, to see to it that we can develop. Of course, he has given directive that we do a stadium for the Kenya Prison Service. Badula mapacho kama wakeni Harambee Starlets nigi geno mabiro yudo loch tuke kindgi kod Gambia malaro thuolo madonje tuke mag WAFCON 2026 tuke mbiro tuge tielo ariyo. Tugo biro tugo tarik 24 dweni ma en tielo mokwongo biro tuge pacho ka boma Nairobi kapok obiro bagi tielo mar ariyo piny Senegal tarik 28 dweni. Kenya geno dok e tuke mag WAFCON kendo tegno ne tuke mag pinje mangima. Kenya medo timo orako ka gibiro lando kwan jotugo kata squad mogik kapok gibago tielo mokwongo. Jatugo Ryan Ogam ne owuok e bench kendo leo ne piny Kenya gol makende kindi tugo kindi kod Burundi. Gol manulo e dakika ma 72 tugo mar manyo thuolo e tuke mag World Cup Group F. Kenya mako namba 3 e group no gi points 12, group motele kod Ivory Coast gi coins 20. Now it opens up. Oh, that's superb. Lovely, lovely goal. Ryan Rabok finally breaks the deadlock, and the substitute has come up with a moment of quality in a game that has been lacking quality for its vast majority. Erokamano kuom keto Ramogi TV. Jaro Soja wacho ni Manu ane Ramogi kawantie gi patron mar adek mar Gor Mahia engineer Mike Musa Mombasa. Wawuok neno pitch Gor Mbaraki korwadok waluokre wachiem wanindi kinyodogwa ne final mar Gor Mahia gi Bandari Mbaraki Stadium. Mano Jaro Soja Gor Mahia 001 osiep Laktar Raymond Omolo parni tukigo mitugo mag ODM mar 20 team mar Gor Mahia ugolo tima Shabana toku kamodhi achiel kuom achiel gitugo penalties Gor olo 4-3 koma achielo bende team Bandari nolo team Reds Leopards e picha choma 4-3. Mano mokelo giko nyakwara mogi wanere koromo sadeke chendo maro imore nyinga Uchengi Emmanuel jaluko marwa nen Belinda Phillips.